Machin kino nyako Ramogi Bangu ki ywe adundo Ramogi TV, Ramogi FM pod niko diwe mar yudo weche manyien ni njalo ma yudo weche gi kokalo Ramogi TV odani wakawe moko kuom ote ma osebedo kawuoro okinyi ma kawuono mondo wang'e ni to into in kodwa e yo machalo nade. Jal moro penjo kam ni Raila ne owuoyo e go kura go pande maonge register be nyalore to go security mag returning officers gi gin to dong gimbe gin gik manyalo nyayo weche mag ng'ato wewe gimoro timre nikech wacho ni oloyo ngimane mondo ariti kata weche dhi kethore mbele to bed ni kethore mbele. Mano penjo mopenj ka kod jal moro kondiko na nyinge. Hello, ma and Dennis Okoth, mawuok Ndhiwa. This IBC panel emadhi bedo the worst in Kenyan history. Heri the late Chebukati, sina imani na hii. Mano kaluore kode, mano Dennis Okoth, mawuok Ndhiwa, mawuoyo kamano. Lakini donge ena dier ni nyalo bet ni okwasomo katiba maber, lakini wang'eyo gima watimo. Ruto oyiero ng'at mabiro yiere 2027. Ne opango ni 2027 oketh yiero to ne wang'eyo chon emomiyo nochune ni oyiere jatend IBC to nyo yiero mana ng'ama biro lande kaka jaloch nikech ong'eyo ni Murkomen kende ema biro yiere. Wan be wang'iye ok wanindi. No retreat, no surrender. Mano jali okondiko nyinge kar kino ndiko ote mochinya ahinya. Imene kaka iyiero jakom ni commissioners mag IBC. Ruto itero ne mna nyinge. Ma bende nadukono wacho no okter na nyinge achiel. Penja ni to bende nyalore ni Ruto nyalo tero nyinge ni ng'at makone nyinge. Nitie process. Koro giyie ni ng'ama nitie ni process emanomiyo Ruto. Okay. Gilbert Olika gawuok Awendo. Siasa mar Kenya ni norumo gi kaka ji machalo kaka Shikuku, Asiyo, Anyona, Serone, Chelagat, Mutai, Koigi, Wamwere ne nitiere telo. Sani to jo siasa di mana nikech misara. Mano gima wacho kaendi, mano iluongo ni Gilbert Olika wuok Awendo. Kasto Ramogi Engineer Obiga Kalausi Jawaya Jarodi Mama Phoebe Asiyo nego siasa mag dongruok kwa mama Masani nego siasa mag dendgi kaka chwech gi chalo bure kabisa. Mano gima wacho kanyendo. Aparo ni magi mina mana weche mabende nuaselieko motelo. Penjo en kaka inyalo go kura e weche mag kaluwore kod gima oganda ndiko kaendi. Ne Raila Odinga nowacho ni nyalo go kura maonge kod opande maonge register. Be nyalore adieri mondo ng'ata mosechopo higa 18 mane kod opande to nyalo dhi mondo ling'o ombulu mare to kapar ka nikech chike mag IBC bende nitiere. Apani wanyalo go wiye gi kanyo mondo wang'e to ng'ato wacho ni IBC ma oneno masani ni to emoneno karache moloyo pok gichako kata tich ten kuwuon koseng'iye orach nyowuoyo orach no rado kodi to mage gik ma wacho ni duoko geno e tich maduong' ma commission ni godo nikech ka japiny ma pok nogo ga kura ageno ni bwana no to sego kura to nitie nyithindo mang'eny ma pok nogo kura to gine manyine no gi endara. Koro konegi ni kura ni en gima ber. To konegi ni kuch gini kata ka gigoe to duoko madhi buoke en duoko manyaka giyiego. To kapo giyie gi duoko no to nyaka ging'e ni sami dhi e booth kacha to in kendi ineme yiero ng'ama itimo ang'o ng'ama idwaro. Emomiyo gima wadwa lose miluongo ni voter education. Yes. Obro kawo ting' mapek nikech kaka ipuonjo ji e kaka giwinjo wach te kaka gibedo medo gi geno e gima ipuonjogie. So commission ni nigi ting' mapek kabisa nikech ji ng'iyogi to mna kaka Fred wacho to igodi to jadolo manyo yud koyugi ni to koro duogo altar ka to ero kwa wang'uono osechiwore ni koro nyo timo marach oluoke gi remb nyarombo kendo to kit miel ma pod omielo e praise and worship ka dak chalnwa sasa naenda maju bas dak chalnwa. Yes. Mage to maji pod ni godo emomiyo puonjo ji ni en ting' maduong' kabisa. Ting'eni bende e puonj ka nikech samara nyayudo ga nafas ma puonjo ji gigwa mwatimogi en ni inyalo bedo gi puonj maber
to in japuonj aina mane. Mano bende nitie. Nikech lesson plan itimo maber, syllabus ber, schemes of work in go maber, lakini kidhi chunge mbele nyithindo ni dwa puonjogi. Kidhi chunge mbele students ni dwa puonjogi. Bende ginyi ka japuonj maratiro. Magi midwa puonjogi ni gidwa winjo. Koso gin gibete class nikech ne en such home science, to japuonj osebiro, to japuonj nyaka kaw dakika ne 40 to kosetieko. To gibano buge home science gitimo ang'owa, gitieko go. Girito lesson machielo. Mago bende nitie. So nyaka gi structure gi maber. Nyaka ging'i ni to gi map Kenya ka e. Ni to nitie oganda machalo kama wadwa puonjana. Nikech adira makende George, en ni puonj midwa dhi timo Masawa ka. Pogore gi puonj midwa dhi timo Rift Valley. To pogore gi midwa dhi timo Mombasa. To gi midwa dhi timo Kaluo. Maki bukri ni dwa tero template achiel. Ne midwa puonjo godo jogi te. Ti ae nono. Rang'iny mar geno bopogore. Ken mana kama igoyo wien nikech magi gin ote mag oganda to bende oganda gi magombo mondo ging'e ni to IBC ni ting' mare en mane to puonj mane. Jayu kelo wach moro ni kik IBC uti gi buk achiel, mogo chap achiel, gi ng'at achiel, ni mae magidhi tiyo godo e Kenya mangima. Ni kura yako ni haki yako, your vote is kura yako sauti yako. Ni owinjo bed ni gibedo puonj mong'iko ni to jogi winjo gi geno margi kachiel kod dwaro margi chalo nade. Ma bende en gima dhi nikech magi gik ma kong'iyo to thuolo mar IBC ni godo bedo machuok gi gik miwachogi. Samoro yudo jok manyalo timo gigi ma bende koro orwake miganga moko e igi. Samoro kitero kumoro ma ji samoro IBC bro wachno bro dhi gi kaka ji dwaro. Gika en Masawa to dhi kaka Masawa dwaro, ka en Kaluo dhi kaka Kaluo dwaro. Ma dhi kelo duoko mane ni IBC. Ing'eni IBC ondiki mondo ti ne jopiny e lwasi mar siasa. To be joma ondiko gi e tich kiweyo ni koro kaka watieko ne japiny machulo, to joma ondiko gi e tich gin josiasa. To kata mana jopiny, kapo ni jopiny ema ndiko gi e tich, to jopiny ondiko gi e tich mondo gikonye tayo siasa obed maber. Siasa koro kel jotelo mabeyo. Geno pogore nikech lwasi mar siasa. Igeni sama siasa nitie kaka yambe ringo, to IBC bende gi jolony magi nitie joma bende ng'ado ne rieko ni kidhi Kisumo kacha sani koro lwasi ber. Nikech ji thothgi winjo ka koro lwasi mar siasa dok korka gin e sirikal. Samoro puonjo gi nyalo bedo mayot nikech boko chuno ni dhi puonji ahinya. Keche idhi mangiso gi mana matin to gisekwanyo. To samoro ng'at mantiere Masawa ma Rigathi Gachagua nosemiyo wach mong'ise ni gini chal ni nyalo kwale, en geno mare koro tin ahinya e IBC no. Koro nyaka ilok pattern kidhi kono. Koro maling' mana kaka ineno kichiwo ne bede migepe moko mag sirikal, IBC bende nyaka bed kod maling' mar ng'eyo ni to lwasi mar siasa chal nade. To ginyalo puonjo joma nade e yo mane. To budget mar puonjo ji kama nyalo bedo maromo nade. Nikech samoro kata mana rita mar jogo ma lemo kuondego kata gin jo IBC. Arita mar gipogore ni kako rangi golo ng'ato tero kama samoro nyalo law ng'ato koting'o gige mag tiego jopiny kuonde mag gidhi chokore. To samoro kedho lande radio wacho dhok makama. To ang' ne samoro ji oro ote maricho kata samoro jomoko ba yenje. Koro nitiere gik mathoth ahinya ma bende IBC nyaka go kwano. To maling' ma bende gin bende miyogi gi jogo ma oketi ma mondo mi ochiw maling'. Nyaka to gitigo e yo makare. Mar mondo mi kapone gichiwo ote ten ote maringo kaluwore gi lai manitie kendo maringo kaluwore gi kaka geno mar dhano nitie. Pogruok mar ji bende nyalo biro kaluwore kod kit somo kata rang'iny mar somo ma bende dhano ochopoe. Kaka idhi wuoyo gi ng'ato samoro e kor gweng' piny kacha, pogore kaka idhi wuoyo gi ng'ato ma samoro en jagombo mane pinje maoko. Koro pogruok ma kamago bende bire. Lony mag teknolojia bende nitie. Ng'eni sani kura masani wang'iyo ni en kura modhi korka weche mag mbui gi lony manyasani. To nitiere ng'ama samoro kata bed ni en mbui gi lony manyasani,
kata mana kinde mego kura cha nitiere jomoko ma bende kata mana lwetgi kondhany kama e masin cha tok yudre. Koro nitiere kaka ichopo ne ji ka ji. To omiyo chenro mag puonjo jopiny en ga tich matek ahinya ne IEBC. Mowinjore bed ni thuolono bedo ga malach mar mondo mi gitime kidam mos mar ng'eyo ni to wanyalo ng'inje e yo machalo nade. Seche me itiyo kod kuonde mag tudruok manyasani bende nitie mag mbui sani ma IEBC pod nyalo tiyo godo. Kanyo bende dhok opogore. Samoro nitiere dhok mitiyo godo kanyo mopogore gi dhok mang nitiyo godo ka kod Angilende Ramogi TV ka. Koro nitiere gik mang'eny ma IEBC pod nyaka to ketie tim. Jogo matayo chenro mag tudruok ka IEBC to kod chenro mag chiwo twak e lo IEBC nitiere kod ting'. Ang'e ni lony bende nitiere joweto ma nitiere godo e fwambo kama bende ondik ka IEBC kanyo mong'eyo ni ka ang' ine TikTok kacha to nego bed ni wuoyo gi dhok machalo nade mondo ang' joko winjie yo mayot. To kapo ni iwuoyo e Ramogi TV ka tiwuoyo e chenro mar Rupiny opogore ka sama ang' iwuoyo e Ramogi TV tiwuoyo e chenro mar Mbak Ndalo nikech joma koro winjo Mbak Ndalo gi joma winjo samoro Rupiny mano koro gin samoro joma opogore king'iyo ikgi, king'iyo samoro rang'eny mar lony gi somo kamano gigo pogore mathoth. Koro IEBC nitiere kod ting' mar ng'injo matindo kendo kete e yo moro mayot mondo kik obed abedo nget achiel ma ng'ato ywaye koni ng'ane ywaye koni kosewe ng'ani moum jogi to jomoko dong' oko. Koro gine koyo ma ng'ama ong'e gima timore e yo nget kucho to onge. Koro nyaka to ng'injo obed matindo ng'ato ka ng'ato mak kor ka kore ni an awuok gi gima kama makadhi e ombulu cha to mae gima ne IEBC otiegane. Erokamano, penjo pod nitiere kama thoth kinde ma pod warito mondo weche manyien odhi nyime kendo nyikwa Ramogi mayudo FM yudo weche. Nixon Aumo, jagongo Nyawita ka nitiere Komarok Nairobi wacho ni anto kade berna to wach mar IEBC registered no winjo bed ni bedo audited gi UN, United Nations, riwruok mar pinje e piny mangima. Ema no winjo bed ni timo mano. Kasto inyisa ka ni Gavana Ogweno en gavana mar 49 kendo gavana ma Ghost mano ng'ato ndiko ka Wilberforce Otieno ng'isa ni mos na jaduong' J Bonyo Ken Muga Gen Z kachiel kod Ghost Governor Ogweno wacho ni gavana 48 moyier achiel en mar Central Bank of Kenya kasto Ogweno koro mar 49 lokane ni Ghost na nango Ken lokane ni Ghost na nango gilo gavana ma Ghost yo Ken ma je chinyawa moro wangano tieke ground ko wago ni mnade ere de peme go en nduche mi winjo to kinene mamora ofis mi nyayude o nduche doge mi winjo Wilberforce ng'amosiep na kabisa Wilberforce ng'amosiep na to emba biro penje ni to help kama eneno nyithindo dingo osemiyo gimoro maonge doya olweny gokinyi sana Marande no wacho ni ji nyaka kaw ombulu kendo joma tindo nyaka kaw ombulu mar mondo giikre ne yiero ni. Baba wacho ni en kod Ruto till 2027 joma konyo baba malo will tell people what koso gibiro wacho ni wadhi goyo oganda jo Kikuyu malo kocha mano koluwore kod weche mag yiero seche magidhi ndikoruok kaka gikwayo oganda mondo ndikre ka jogombulu kecho ni kawa nikech wadhi konyo baba malo koro magi gin weche manitiere kae nikech kaka jotelo bende ok kata mana en IEBC kende kata mana joma nie nyalo mar wuoyo gi jopiny bende nyalo timo nyisowa ni waseduogo Ramogi FM kendo koro wanyalo dhi nyime gi twak marwa mar puonjo oganda ni kimak gi kanyo yo makare nikech pod wan gi weche mamoko ma bende nyaka walosie. Yes. Aparo ni wan kama tek iwacho ni jok ma sani ng'eni koro baba manja giwacho ni gidhi konyo baba malo baba ma koro konyo Ruto malo koro baba ma gidhi konyo malo no gibiro ng'eyo kendgi mak mana ni adier mantiere miwinjo ka wuok kuom jowinjowa to wuok bende kuom gima wacho kae ni IEBC ni kama tek. Nitiere wach ma jeyo tumo kacha ka wani break wach mar voter education. Wach mar voter education ne podo tek nikech gima nie wi japiny sani ni to ombucha ni bedhi count ombucha madhi goyo 2027 ni mana kaka wasewacho ni e ombulu mar MCA mar chairman mar governor senators ka onge wach nikech sava onge ka magi gin mar MCA ni ging'eyo kendo bende king'iyo
kata mana yiero mancha ne IBC osetayo from 2013 2017 2013 17 gi 2022 sama network ni e doho kacha to ni winjo ko kinde mang'eny wacho niya yiero ni ere kaka no nyalo bedo maber e yiero mamoko gite kae to biro bedo mana marach e ombuch ker ni kende making'iyo thoth buche manochwali e doho tiyudo ka thoth gi IBC ne loyo atamalo malach kuonde mantiere by election kata mana e yiero ma e by election ma wan godo sani ok diro mabich e yiero manyocha do gwetho oko ni IBC no tayo yo ma ok kare mano yiero matindo abich gi kae wacho onge maki winjo ng'ato koni ane ma IBC dhi landa tibiro yudo kaka no landi no kata kidhi e court to gitayo gik moko e yo makare ma mondi nuang ka do gwetho oko yiero mar mujumbe kata mana mar governor kata mana mar senator tin kabisa ibiro koni ni tin kabisa kama lweny nitiere ma wach nitiere en wach savani mai kama kuku wach nitie mag senator gi governors gi nigi magi to werigo magi jopiny nigi yie mathoth kuom IBC kendo kata mana mujumbe gi jopiny nigi yie bora ne gisetieko weche gi nomination kucho ng'at mochopo kucho kaka jopiny ogo echa e kaka donjo kama wach nitie en wach mar ombuch president ni to mae ema biro miyo ji dhigo ombulu kata ji ok dhi mae machiwo tana nekech ka ng'ato wacho ni kata ok adhi to giseng'e ng'ama dhi landi koro kae kama kuku wach nitie ting'eyo ni yiero mwachomo ni dhi bedo yiero ma iye lieti ahinya nikech mobilization maga shago gi team ne dhi biro godo ka giramo kendo gikayo lakgi ni William nyaka dhi dala kaluwore gi richo gi to gi samoro bende gik moneno odhi bedo mbulu ma iye tek tweta mana machal gi mancha ne wan godo cha to William bendo kalake ni en bende mae mochamo kendo nuoyo ok wuoge e dhoge koro mae momiyo gimineno je wacho ni to ken bende wacho ni kaka IBC dhi wuotho gi jogi nyaka gi embrace gimokwongo bende digital technology nikech thoth rawere madhigo ombulu gi kata ka je wacho ni ken bende kuom gi to je bende nyaka par ni tintin ok midekre tintin ok midekre kano odwa kelo Ken Muga iye kanyo ka jenzi kacha taneno ka jo jenzi moko kona ni Ken Muga ok achiel kuomwa ano ka Collins kaka ginodagi wacho ni jatenda onge kanyo mano millennial tena dier tintin ok midekre koro kama wach nitie ma wach osebede seche 10 but juma mokalo nwanyisi ji biro chiewo gokinyi kendo alano biro miyo report maber malich kaka jo Kisumu no chiewo Ofafa Hall kata kuonde bigo e gigo opong kendo sa 11 ne IBC oseloro gik moko kendo dhano wuok karom gi kweno koro dhi mbele kanyo tabuonge observers bende bro wacho wan ka onachiel kuomgi biro wuok kendo giwacho ni dhano no riedo laini maber kendo no yawo gigo maonge ng'ikruok kae to koro giwuok karomgi ombulu chako biro iwinja seche go koro wan Bomas kacha koro wang'iyo to chairman owacho ang'o to jogi owacho ang'o ang'o madhi mbele imanyo political parties leaders go magi te biro dhi nyime kama koro tabu nitiere en koro odundu magigi luwo ka koro giwuok kanye giwuok Oriang primary school ka koro gibiro giwuok Wangapala kacha koro gibiro kaka gini dwaya Gotateng Tallying Center kata mana Rinda mondo chop ka mondo mi koro kwane ka odonji odundu mar IBC kae mato nitie koro mae momiyo challenge magin gone kata gidhi timo voter educations gi to jopiny biro winja lakini gima chando gini ng'at mane midhi tim nade kaka idhi land ng'ani nekech bati asewacho ni kenda senuoyo ni jo Kenya onge gi tabu gi positions mamoko gi koro mae mamiyo weyo IBC kama tek nekech ombulu sani equal technology iluongo ni digital manipulation nitiende ni igwenyo gigi kaka igwenyo gigi digitally ka emomiyo okang' achiel ma IBC ni godo sani manyaka gidhi gitim en luoko register luoko gik manobedo fed BVR kits ka
Ni neno ka yuoruok moro ne nitiere ndalo mane wachomo yiro cha ni ng'ato nodhi okwalo BVR kits moko. Man wachomo yiro mane ok wapenjo to gika nokwal gi to noket gi kanye to nochopo kanye. Ok wang'eyo kata ombulu moko ne wuok kuomgi. Ni neno ka sama jakom e ombulu mokalo ni gima jakom ne yuago ne ok oyuago gimoro amora to noyuago ni yaw nwa urusava ni wago yie wang'wa nikech wang'e gima ni kanyo. Jose Kamago gini yawuoyi ma nyingi dongo mag yawuoyi ma korgi lach. Ni winjo ka gima ne yuago en sava ne ok kuma ne ji oriede. Koro sava ni ng'ama nigi control mar gini en ng'a. Wach sava ni to gi wach mar technology ni bende momi neno ka nocham chuny Musando chon ka ji pok ochomo gini. Manyaka sani ok wang'e ni ng'at mane manochamo manochamo chunye. Koro ng'ato ok bi yware gi kaka ji dhi riedo bati mondo gini obed mayot ne jopiny. Kaka idhi luok register ni mondi nyinge mantiere kacha digital ni bing'eni kwalo go yot malich. Kaka bing'eni jogo mane osenindo ok bi chir mondo mi ogo ombulu. Nyinge gi bende gol kacha. Koro kaka IBC dhi timo digital audit mar gini kae kama wach nitie. An gin samoro waonge lony mar technology ni. To samoro ng'at mane osetimo programming mar gi to wache ni waje gino mondo dhi ogo ombulu. Gin wawe giwuok kaka giwuok no. Ka kama chuny wach nitie to kae makoro nyaka IBC yie jolony mopogore maparo ni political parties mabiro participate e gini. Kari gi ji ochiwo joge. Raila Odinga ochiwo joge. Kalonzo ochiwo joge man gi lony e technology ma ginyalo rango gima nie agulu ne. Magine magiduogo oko ni kaluwore gi gima waneno. To waneno no ombulu ni ok dhi kwale e yor lony manyasani mane ka jo Kenya dhi bedo gi yie. To kamano ok otimore to moko gi mana muro bul. Imuro bul ne be nyalo mana mure ka ji ong'eyo ni bur imuro mabor nade gi mach nikech kikete machiegni gi mach ahinya be nonyalo wang'. Sama imuro bul ni nikech ng'eyo luore kata winjo wach luore bedo kaluore gi ng'eyo ma ng'ato nitiere godo. Nonro mar report moro wuok e weche mag somo piny Kenya ka. Kendo nikech piny ma ji osomo ma ji ngi ng'eyo puonjo gi bedo mayot apani japuonj jae nyalo duoko mano ni mana in go gute mang'eny. To report moro wacho ni king'iyo piny Kenya ka sani mae gima duong' ma giwacho ni nyithindo mantiere grade mar 10 ok nyal somo gima olos ne jo grade mar 3. Kete yo mayot ne samoro joma nosomo chon nyathi ma ja klas 10 ok nyal somo gima imiyo jawinjo bende ja klas 3 ema somo. Ma nyiso ni Kenya ni kama nade. Nitiere weche mamoko bende nonro ma gigolo kaluwore kod weche ma kaka gik ma jopuonjre dwaro choche gi ne skunde kwan nyithindo ma pod tiyo gi cho achiel e skunde ma wantiere godo e kinde ma CDF bende wacho ni gitiyo yo makare mar gero infrastructure ne jopuonjre. Kaachiel kod gik mamoko ma samoro nyalo kelo pek e weche mag somo. Japuonj Jay Bonyo kendo wang'iyo wach mar lony mar oganda nikech oganda maonge gi lony puonjo gibedo matek gibedo tama. Itemo mi wuod japuonj. Yes. Ketiko ni wuod jadolo en jadolo to wuod japuonj dhi wacho ni en japuonj. Wuod japuonj. Bedang no beda jakuo. Quiero kamano. George, hapa ni gima nyaka wawachi. En ni kit somo ma wan go sani ok ni kama ber. Ok ni kama ber nikech gik moko adek kapok adonje ripod no. Yes. Mokwongo en nikech sirikal. Ok apari ni sirikal oseketo mahino mar bero kit somo manyasani miluongo ni CBC sani koro loke ni CBE. Mano mokwongo. Mar ariyo wan kama rach nikech jonyuol. Ng'enywa masani wan jonyuol manigi nyithindo e sikul. Kit somo mane wan go opogore gi masani. To chale ka gima ne wageno ni nyithiwa biro somo kaka ne wasomo. Ma kisekawo nyathi sedhire sikul to en ting' japuonj. Ma japuonje mong'e ni nyathini an ing'e na wachoga akia kata unomiu homework ni duogo time ot. Han ka somo bondo primary onge homework manomiya. Buki we sikul. Kaka ilore so chiko gi daka 25 kidhi games cha
iduogi yawe mna kinyne saa 2:15 ka Mrs. Atieno Nyakoko donjo klas kwano. Mane sami yawe. So ng'enywa ok ong'eyo ni somo masani ni nyathi koa sikul to bet gi janyuol to gitimo ang'owa to ging'iyo ni somo ang'o to homework manomiyi ni chalo nade to japuonj bende ondiko kamoro gimoro nitie ni diary bende nyaka ing'e ni to nyathini nosomo ang'o to assign homework mane momiye tidwaro ang'o. So ng'enywa jonyuol ok tim mano. Mar adek gin jopuonj. Jopuonj bende kawo gini ka gima gidwa miyo godo jonyuol punishment. Mong'e ang'e maber ni George Bati ni to janyuol nyathine ni e sikul ka to George Bati somo news ma saa 3. To wuod George Bati ni kang'o dokot godhiambo saa 10 to kore kondigna ne dhi manyiere gweno marabuor to gi kok ongo kinyi bigo de sikul go kinyi. So gin levels 3 emago gini piny. Nitie sirikal, nitie jonyuol, to nitie jopuonj. Mana adwa nawachi kapok wadonjo ang'owa e ripodni. Yes. Nikech abed ni watiyo wate kanyakla to kit somo wan godo ni de yotnwa kaka jonyuol. But pek nyithindo yudo, pek jonyuol yudo, pek jopuonj yudo to gi sirikal nikech onge that coordination. Sani penje jonyuol manigi nyithindo manie grade 9 madhi 10 ka ging'e kuma nyithindgi dwa dhiye tok grade 9 gikia. Nyecha an kamoro agoye mbaka to ng'at gimoro tamo watimo to janyuol moro kong'ane nosiepno to kong'ane kitu ni ngumu kama hii maneno ya CBC na grade 9 na 10 to gimano watimo pogora apoga gi wach sikul. Nyisi ni mondo wache gino nie chunye thago chunye kaka janyuol. Ka donje report. Yes. Gik masawachogi ema miyo report ni chalo kama. Mawacho ni kidhi e sikul moro amora ng'eny sikunde tidhi e grade mar 4 tikawo nyithindo 10 timiyo gi gimoro ni som 4 ok disomni. To kiwa 4 mok disomni 4 moko bro somo to kipenje ni gini wacho nang'o to gikia. Miluongo ni reading and comprehension ni isesome to bendi winje no wacho nang'o. Mangiso ni mano nyithinda boro kuma parka ok nya timo penj moset ne gie gini matimo ang'owa makalo. Wan kama tek. To kendo chako wacho ripodni na hinya nyithindo masomo e kor gweng' to bende koro ni kama tek kabisa nikech koriw gi te to mataun gi manini taboro kuom 10 ok nyal somo to ok nyal winjo koro mani e kor gweng' to ni kama tek mogik. Nikech gik mitiyo godo e CBC gi samoro serikal ok tere sikunde ma kor gwengi e samo winjore. Koro japuonj chodore odwano puonj nyithindogi to gik motimo yo e teaching aids ma en godo gi bende otimo ang'owa omanyo kien nikech ong'e ni en e gweng'. Ka koro idhi sikul manitiere dier nam kama Geta kacha Mageta berie ji madhe soda akiana kawo kanye ma mondi wuogi idhi e center en kilomita 3 tikone nyithindo ni nikech kiny wadwa timo kwano dhiuru om wi peke nyathi ka nyathi obi gi wi peke 100 mondo kiny wakwen godo. Samoro center no soda crate kawo juma e kanyaka usi to soda crate no nimna gi wi peke 24 to inti japuonj tikone nyithindo gi ni kiny ubi gi wi peke nyathi ka nyathi 100. So report ni wacho ni nitiere gimiluongo ni disparities mang'eny. Yes. Ma nyithindo masome kor gweng' to gi masome center to gi masome town gi opogore. Emomiyo ultimately giwacho ni dwaro nitie mondo kit somo ma wan go manyasani ni ogoye mbaka matut. Mbaka osegoye to nyaka wamede goye mbaka ni to wadwaro somo nade. Nikech mage nyithindo
ma kangi miyo penj to timo tikonegi ni bas koro progress uru udhi e junior secondary kwa e junior secondary to udhi e senior secondary nyathi kochako dong chien cha to dong chien nyako tieki tingeni mano ke kit somo mwadwaro wadwaro ni nyithindo te o move kamora achiel nyithindo te obed ni somo to giwinjo margi yot negi te makigolo nyathi Gobei Primary School tikele St. George's Primary School ka tok chalne ka wendo ok ni koro ni gigi kore ko penjo ni mayo to nyinga ni to koro atimo nang'o nikech japuonj mapuonje cha onego bed ni chal gi japuonj ma St. George's ka gik motime sikul Gobei Primary School kacha onego bed ni chal gi gik mitime sikul St. George's ka to mano onge emomiyo jo usawa wacho ni wagoe uru machiemo. Okay. Igo machiemo Ken Muga, igo machiemo Ogweno Gabana Gijay kendo samoro ji kata janyuol rigom bedo gi chuny mar neno ni yembe nyathino timo maber. Ka koro kelne janyuol homework to janyuol ema gino osechando kendo bago. Nyathi mano winjo bed ni geno mare ni kapo ni japuonj no kawinjo maber to janyuol lang ne konya. Gino bago janyuol ma janyuol kore makia ma nyathi ni luoro osedonjone. E gini en koro dhi kia molo janyuol to dhi kia koro molo japuonj ma koro kodhi kuom japuonj nyathi madwaro ywak. Ere kaka jonyuol dwa konyo ka jodalawa mondo riwruok ma je wacho ni tije dekgi sirikal japuonj janyuol otiyo tich achiel. Iki janyuol be ok nyisi CBC ne romo kode ne diom kokongo kaka ne je wacho cha. Kokongo ne poko manyo kokongo. Poko dhi manyo wacho ni nyathi nan kokongo na kia cha. Nyathi bende gino sebago. Ka koro baba ema kia kokongo. Ato kora dhi ng'e. Chala de ken. Aparo ni otek ma nikech bende thuolo ma wadakie sani bende ngima bende tek ne janyuol. Otek ni janyuol samoro tiyo matek gi thuolo ma gentiere oko molo kaka entiere ot ma samoro ok en janyuol nikech ngeni samoro kinde mokalo wan kinde mane wasomo cha kapo ni somo dala gweng to yudo ka samoro janyuol ka ang' osewuok e rundu ne kata me puothe moro mane otiye kapo ni en ng'ama machielo matero dhok dhi kwayo tang' ne yud kata kiduogo lunch to janyuol ne mang' ne yud mang' ne tedni koro matiende ni en tie ting'eni tinde ahinya to kuonde modak makoro piny orie bombe tiyudo kata ka janyuol lunch kine ochame ode to ene off kata samoro en jumapil moro koro janyuol masani onge machiegni nikech samoro pek mar kaka piny chalo koro momiyo seche ma iloso kata chenro mag somo gi to jogo ma bende tayo chenro mag loso chenro gi winjore bende ma duto giketo e tim ging'eyo ni gini kata kapo ni wakete janyuol nigi ting' to ting' machopo kode e rang'iny mane mak mana ni CBC king'iye paro mane nitiere maliw en ni ok owinjore bed ni kete kaka kum ne janyuol kata ok owinjore bed ni keto ni koro janyuol liwe embo kete kamoro mang' ne nyathine fwenye ni kare embo kia gik moko ma samoro ang' ne kel ni kwano moko no ng'is janyuol otimni to samoro gino ne timo higni mathoth kata ma 30 mokalo integers ma ikia kata ni koro kikawo -2 plus positive to samoro no wiyi no osewilgo nyathi ang' ne fweny ni kare baba bokia gini ting'e kaka baba janyuol ka janyuol koro ok apar ni paro mane nitiere ni koro niketo janyuol e kum machalo kama gima ne nitiere ni kapo ni nitiere gik moko ma samoro nitiere alwora mari ma inyalo konyo nyathini timo samoro ni kara kod lonye go opira in koro pichi ni samoro king'eyo ni nyathini ni en beno nyalo kawo kari titege mane opichi cha to kapo ni en tedo mane yot ne kech war kana kinde mokalo apare ni yoro wa samoro ma wadhi wabi kod tong' moko e skul kani puonjo wa home science primary mane wachiedi en mane koro sani omedore gi lony moko e wiye koro en mane samoro puonjruok bende pod ok omi janyuol motegno kech samoro japuonj eting'eno tere e tiegruok mar bedo japuonj motiege mobedo gi lony mar kaka onyalo puonjo nyathi to samoro janyuol korka weche mag somo ka ok omiye tiegruok kata ng'eny kaka omi japuonj cha koro en inyalo mana weye gi ting' mar janyuol mar ni to alwora ni kanyo en yo mane minyalo so godo kido maber inyaso godo tim maber inyaso godo jiwo talanta mar nyathini inyaso godo tegno mar nyathini mondo donje wiye ka en luoko sende en ywe mesa en moso welo kodonjo en gik mamoko be dongere luongo ni soft skills ni koro samoro ng'ama duong' kobiro titimo nang'o ichung' e kom koso ibedo piny koso gik makamago koro mano ting' ma janyuol
bedo godo. Mak man wayudore kama tek nikech bende chal mar lokruok mar piny gi uchumi bende manitiere. Ka wuok e mano bati kech sani no ka thuolo bende dhi. Report mar Usawa ni otemo menyo kidienje mag somo gi. Achiel kuom magi menya ahinya en mar ECD. Ma bende en somo mar nyithindo matindo maraga ma bende koka wuok to koro kanye mwacho ni somo chakore godo. King'iyo sani ECD wa ing'eni thothgi kaluwore kod kit gedo mara bedo kod kilese to kod gik matayo chenro magi mapile ka pile skul kanyo. Counties o meeting makamano. Makmani sirikal to pod loso chike malo kama tayo chenro mag somo chakre piny nyaka malo. To ECD ka ifwenyo ni pod nitiere rem gi fuok manitiere. Nikech sirikal ma counties gi samoro nyalo margi mara omenda magiketo ne chenro mag ECD okosebedo makare. Mayudo ka nitie kuonde moko manyaka sani skul nitiere kod samoro klas achiel kende. To klas achiel ne idwa ti kode gi ja PP1, PP2 tija ti kode gi ja moko masamoro koka puonjore lak masamoro jonyuolo oseweyo chono mondo weyo playgroup gene playgroup go. Koro okosebedo mayot ahinya. ECD ka apane sirikal ma county kod sirikal ma malo nyaka to goe mbaka to kod jokanyo mamoko. Nikech ka ema nyathi nyaka bede gi thuolo mar nindo e odiechieng' manyiso ni kuonde nindo nyawinjore bed ni nitie kata gik meninde winjore bed ni nitie. Ka nyathi nyaka chiem nikech nyathi en ng'ama denyo bang' dakika ka dakika. Ka nyathi nyaka luoki pi nyaka bedi ni nitiere skul kanyo. Ka nyathi nyaka ywe manapi nitiere napkin manyasani gi napkin manyachon. Mago be nyaka to bedi nitiere e luwore ga luwora magintie. Ma nyathi ma nyaka puonji samoro wuotho tugo idho gik moko kuonde mag tugo. Aneno ka gavana ma Siaya mar Gijay noketo moro maber ahinya James Orengo. Manjo nyithindo nyalo suoyore dhi malo dhi piny. Koro mago gin gik ma konyo paro mar nyathi dongo piyo piyo. To yudo ka ECD magwa ma Kenya ka sani ok oketie mahino. Ting'eni kanye ma chakruok mar wach somo nitiere. King'iyo nonro mar Usawa ni temo lieko ka wacho ni king'iyo thuolo ma wantiere sani nitiere nyithindo mathoth ma bende pod donjo e skunde grade mokwongo ma ok gikalo e tiegruok mar ECD. Nyiso ni nitiere gwenge moko ma kata ECD gi bende gionge. Skunde mag nasari gi gionge. Matiende nyathi wuok to chomo grade mokwongo. Manyisi ni kochopo grade mokwongo ko odwa chopo puonjore gima owinjore bed no puonjore ka intiere ECD kucho. To mano ng'isi ni wan kama rach nikech ka atam iwacho na tamala 7.4 mar nyithindo madonjo e grade mokwongo ok oyudo tiegruok mar somo mar nyithindo mag nasari gi. Koro mano bende ketowa kama tek kaka piny. Mano ting' ma sirikal ma county nigo, ting' ma sirikal ma malo nigo kech gine jolos chik, to ting' mar kanyakla mar oganda. Kapo ni untiere gweng'u kanyo to ECD onge. To seche mil igoro budget mar county mikawo pach jopiny cha. Kanyo ma un bende ugole pacho ni wadwaro ni wan bende ketnwa e klese mag ECD. Kech ng'eni sani inyalo kawe tichuoge e skul mar primary man machiegni. Ichuoge skul mar primary mag sirikal man machiegni. Koro mago gin gik ting' masani jopiny nitiere godo gin giwegi mar mondo gine ni ECD gi gibedo motegno kik giwang' gi. King'iyo mapiyo piyo report ni bende chak lieko nwa chal mar skunde wa mag primary. Ma koro sani king'iyo gi to chal kagima onywandgi gi mag junior secondary. Ka bende pek nitie. Ka emiyudo koro sani skul ma japuonjre nitie nok mar jopuonj pod nitiere kama mi jopuonj bende gomo kinde ka kinde. Kido moko ma samoro ok odhi kare mag jonyuol gi jogo moluoro skunde gi. Bende gin gik mathiro chenro magwa mag somo. Nyithindo ngima gibedo kama tek nikech samoro janyuol kata e kor gweng' kucho seng'ise ni skundu no winjo ni tindi puonjo marach matinde urem kata mane KCP. Ng'eni KCP to koro rumo. To magi te gin gik machapo nyithindo ka gisomo to koro entie kacha makata kong'iyo japuonj to ng'iyo japuonj e yo moro ma ok odhi kare. Japuonj ni bende sirikal ywaye gi malo ku nikech osache tin. Osache be samoro iwinjo ni pod ing'ade maka gi kacha. Koro tabu osebedo mang'eny kor ka wach mar jopuonj ka. Kendo mano bende osebedo ka duoko chien rang'iny mar somo mag skunde mag primary. Junior secondary ka wasebedo gi nduru mokalo. King'iyo Usawa wacho junior secondary kendo chako wacho secondary. Achiel kuom gik machendo ahinya en nok mar jopuonj mane gi lony. Gima chielo machendo kendo en wach mar masinde gi gik mamoko gi laboratory mitiyo godo e skunde gi. Fred bro ng'isi kata Jay kata in owuon inyalo ng'eyo ni skul mar secondary maonge laboratory onge kuma unyalo dhiye ma grade moro amora kata kiwinjo ni skunde ogolo joma dhi e mbalariany ok unyal dhi un kuonge laboratory.
nikech onge kaka inyalo dhi kalo chemistry michuo paper 1 iyudo 100, paper 2 iyudo 100, paper 3 practical iyudo 0. Onge grade midhi yudo kanyo, nikech gicha nokete mowache ni nyaka tikadh gimitimo gi lwedo gi wang' mineno miluongo ni practical ni nyaka ikadhe. Eka koro joka dhi to goro gicha to wacho ni manga mariek mowinjore be ni kawo somo ni motegno. Ok inyal wuok midhi kadh physics okikadho practical mar physics kata kan mana moko gite tibro wacho ni ka koso no kwala ng'oma miyo practical nikech macha gimitimo hie kong'isi ni tud stima to kumo set nie mindike cha tindike mikadhe miyude 100 to kama koro itude gi lwedo cha iyudo 0 ok dhi miyi michino. Nyaka to many kaka itugo kodi ma redhni kata ma 20 kata 30 to moro betie to moro betie. Koro skul maonge laboratory, skul maonge kama nyithindo nyalo time gik moko miwacho ni practical go, mano skul ma ok nyal kadho, ma nyithindo ok nyal puonjore. Koro kanyo bende nyaka sirikal gi jo kanyo duto mantie sekta mar somo ng'iye ni to kata ma junior secondary gi nyithindo gisechak puonjo gik mani puonje form 1. Bunsen burner sani koro ujere be ni puonje junior secondary ka, to Bunsen burner ni skul mar primary moso e junior secondary ni onge kode. Samoro japuonj maduong' motelo ne junior secondary en japuonj primary ma samoro ne onge tiegruok e rang'eny mar puonjo ja form 1 e kinde cha. Ting'eni sani king'iyo junior secondary ochal ka gimoterowa ni koro mane kama ne somo mar form 1 ne chakore. Koro nyisi ni nyaka to jokanyo nen matut ni kan wakelo CBC to mise motegno mag tayo chenro mag CBC ni bo wasekete tem kochakore budget, ochakore paro mar lew, to chakore kendo loso chike to kaachiel kod luwo bang' chikegi ni be iketo gi e tem. Erokamano nya Charles Osako Junior wacho ni ukaw mos uwinjo twak maber ahinya kendo more Shemo Tho Soja bende ne kodwa ka kasto George Mostanya Kwarwaya, Sara Nyaro Riwo, an Andrew Otieno Arwaro kawuok ka Sakwa North Majiwa School. Okang'ene ya Kwarwaya gen ng'at ogweno wecho to erokamano nya Kwarwaya mano kalore kod aje wacho magi monyiero nekech okonya nyiero to wan malin wacho wanyiero wate nekech gimong'eyo kanyo dongo wacho komos yes komos nya Kwarwaya yes but kaso jal moro wacho ni wang'ie wach mar TVET bende samoro gimbe ok gisebedo ka ginyuolo olemo maber ne joma tindo madhi sani. Yes, but penjo ma nyalo penjo ka kaka wantiere ni ni ng'ama riek chalo nade. Penjo ma nyalo penjo makiduoka titieko rikoda ni ng'ama riek en ng'ama nade, but kit rieko opogore kendo jolony weche mag somo biro nyisi to in bende ng'eyo ni nyathi minyuolo kofuo onge ng'ama inyuolo kofuo. Samora mora monyuol nyathi molwar piny ni tup to nyithindo te nigi opportunity kendo nyithindo te nigi level mar rieko maromre. Environment makoro nyithindo gidongie gi sikunde magidhiye gi jopuonj mapuonjogi kae makoro kelo pogruok. Onge gik manie ripodni manyien mopogore gi gik ma wasenene e ripode mamoko. To bende onge gik challenges ma waneno e sekta mar somo sani kopogore gi weche mag CBC gi mopogore gi gik mane waneno chon. Je wacho ni wach moro to wamed nie mos. Wan kinde mane wasomo e primary kacha ne wakwongo wadhi puodho gokinyi ikidhi e sikul. Mako gik sapar kachiel kama to injo ka minwa chwado pato gokinyi tap ing'eno biro. Ikwongo dhi puro nyaka saa 1:45. Samoro kichopo sikul to jinie parade ibiro manyo tie choka moro basrie mondi pond kacha matin ka ji ose parade ekiringi bi. To kendo ka gik odhiambo inie puodho kendo ka gik saa 7 samoro wan kama wantiere ni wadhi omo matafari mondo timango isombo ne ng'ato chulo sikul mondo udhus uomo matafari kumogoe eka sikul onwang' pesa activity. Yes, most pesa activity. Saa 8 karomo saa 9:30 nyithindo manyiri ji no biro go wuoyo muono od japuonj. Ojuok bende nuting'o gi matata kara waluonge ni matata kaka kuluonge kudho moro nitie.
mar pedo cha. Yes, mar pedo no. Iting'o ibiro godo. Fito bende iting'o gokinyi samoro 3 kata 4. Yien mobar. Gi yien mobar. To puodho ting'eni ni imonde gokinyi ma saa 2 kokitimo e kila otieni bende idhi sikul ma samoro kata nyuka mimadho gokinyi onge. Kitema inyati yudo nyuka idhi godo. Nomono wakalo. Jomariek pod ne nitie atia. Koro dhano bedo gifted differently. Maino maduong' mane wadwa ka waketo kuom kalo penjne. Mae momiyo jorieko no biro gi wach mar CBC ni makoro giluongo ni CBE ni. Mak mana ni kaka nyocha gikele ne ok gigoe tubin maber. Kech gini nyocha biro golo rieko kuom kalo penj kende. Wasewacho ka eni nyithindo teriek bati. Kendo nyathi ka nyathi nigi talent ma gima dwa ni ng'e. Samo nyuol nyathi ni thup to en gi different ability ma nyathi ka nyathi nitiere gimo nyalo timo e yo mopogore gi ng'ato. Karo kaka wabet ka ji adek ni. Je jawacho gani view je jawacho gani je winjo weche mag wala ka DC. An samoro kiduoka kono to ok abi winjo. To nitiere kaka no winje ma samoro kaka ne ochako weche gi mag school kubiro to winjo ka wacho wala no ringo kuome. Kibiro kuom Ken ibiro ka nitiere weche mag kwano gi weche mamoko go gi weche mag physics gi en gino no winje motieko ka wan school en utieke atieka. To ok jite man ga ability mar tieko physics no. Adwa ni winji gini maler. Kibiro kuoma weche mag languages gi magi gik mana ahero mana aringo ga aringa. Samoro korka kwano kuno kidwa tera ahinya to ko bi winjore ahinya. To bende nitiere ng'at ma kwano ne mu winjo. But ng'at ka ng'ato nigi talent mare. Kata mana jakuo nigi talent. Sewacho niga pile ni ng'at manyalo dhi ma plan sani modonj e bengi moro mokadwa luongo nyingi magi plan magi dige kwal pesa e technology masani ni modhi godo ma oko make ng'ano riek. Ng'amo fuo temane Rieko ne nyatigo gi machielo. Rieko ne nyalo tige yo machielo. Tiende ni en gi talent to tiyo mana kode marach. Mana kaka jadhula. Samoro kikao je iketa dhula no tibiro to kabe koro okode. Tagolo kdama. Mi penjiri ni to je into mabende irabora ni gini de nyalo gina na defense. Strike Wanoko makanya kono ng'ato ujo ket kacha. Ko dinu chiendo piny lich. Lakini samoro defense mogoyo go gi wiye. Yes. Koro mai modwa ni wakuongo ngi. Koro miyo CBC ni no biro gi intention maber to kokonyowa. Nekech nonego bed no nyalo identify unique abilities mag nyithindo. Koro ong'ene ng'ani but igweng'u kacha ka penji kata dhi maka dongo wakacha. Tibiro do ka samoro nitiere ng'at maloso radio e gweng' kanyo. Mana nyathi ma ja class 4. Nadia. Nyathi ma kibiro luongo odi sani mondo bi otimne wiring. Onge kata gi degree e physics. Ongeo. Ja class 8 moro mabende nowe awe kacha to ng'acha ne riek. To pare ni nowe sikul. Kori paro ni dino nuang thuolo ma identify talent nani, they would be the best engineers. Exactly. Mane kaka kumano wabore CBC ni pinje mag Amerika nete moneno gino ni ere kaka nyathi kosedonje class 3 nekech wan kane wan e class 5 kacha to kain biro nyisi ni weche mag fwambo gin wasechako chon. Mane class 7 tandiko noluonge na taarifa ya habari. Tindiko gini makama bishop obire anyalo paro ka wan gi bishop niluongo na Agai Nyang. Bishop Agai. Ko biro to gichacha idwa luongi idwa dudo gini nekech gini ni kuomi en duok michako iro kitin. Ng'ato ok bed maduong' to koko dio ng'eyo ni ano nega bed japuonj. Ng'ama dwa bedo japuonj kata nyathi ma dwa bedo polis otin to sema chako ero kaka polis timo gigegi. Mai momiyo wan gi problem nikech kata mane obila kaka wuono wan gi jok maonge gi luongo mar obila no nyiewo gini nekech tich. To ng'at man gi mich mowinjo kuome ni no winjo bed jalweny bana ng'ano kodwa jalweny to go research moko nwang'o yudi. Wang'e ni kone ng'achiel mach kuom jakuo. Koro gima ni kae en ni ok wadwa kao unique abilities mag nyithindo gi ni godo. Ok ji te manyalo wacho dho ngere tiera ng'ato bende ma en dholuoni emo chiemo. To ni kiwacho dholuoni tineni ni ok iriek. Kisiema bati.
Chiemo gi dholuo. Ine kaka obore kapso. Ichiemo gi dholuo. Sani Arieka futho tieno. Malidha kama wuoche ong'e mochuoyo. Ne kaka nyamago ingo dholuo. Ma kotimo ni gino to gino wuok kaka biro. Jacob bedo nondiko ni gino ma koro ene mondiko ni wach mar ohala no. To ndike ka ng'ama nyalo ndiko gino onge. Magi are the unique abilities manonego bedni sechini identify kuom nyithindo gi. Kaeto koro obedo gimiluongo ni talent based. Mana ni gima wang'iyo sani ne wadhi ni to ere ng'ama nyalo kalo kwan. Ni neno chien kae ne ontie bagni education ka mara gidwa golo kwano mara ok gidwa golo. Nyisi ni bagni poni tie. Ng'at manyalo kalo kwano ni en kokalo to dhi e weche mag goyo kwanogo. En bende en kanyo ema odhi telie wechego. Nitiere jok mani yudo ma samoro en maki idwa gor gige biology ka tene ma japuonj mieno gor kech kata japuonj ok nyal golo. Talent mar goro no kidhi e pinje mamoko mane ma jomoko chiemo godo. Mana mar goro no kende nikech obiro goro gino ma kogore to ken biro wuok de kaka ngoche no kaka en ti nyaka gi ume no inno kata kaka ite obet no gino wuok te full. Koro tabu ma wan godo ni wadwa olo nyithinde sikul karombe ni we gisomo. Koro king'iyo environment ma nyithindo nikech sama nyithindo gi chako dongo te nyaka ipenje ni tang'o momiyo nyithindo 10 ang'wen nyalo somo tang'wen ok nyal somo. Environment ma gi ai chal nade. Jopuonj bende mantiere bende oromo e classes gi te. Ang'o momiyo jopuonj skunde mag ji giwegi gitimo maber maloyo mag sirikal. Mag sirikal to wan nwasome mana mag sirikal ka. Ang'o molokore sani. Bende nyalo paro kata mana ndalo wachabati kwa chiko. Ntiere samoro ng'ato noringo we sikul oyudo ka somo ni pekne. Nikech ng'ama ji we onge ini koni ni wi pek ka wi jodalau. Japuonj osekoni kamano. Koro ibe dongo tiking'e ni wi pek. Sikul koro ok dhire. But environment gi luasi maber koket mar somo. Adwa nyisi ni ng'ata riek. To magiki moloyo ni ng'at ka ng'ato ntiere gima onyalo timo molo wadgi. Mane momiyo ini nyalo mana somo news. Chielo ka nikelo kileo en mogo kinyi chae monyalo timo. Koro kwang'iyo ni onyago en ang'o monyalo timie maber. Sama nyathini wuokeni to ok wadhi bedo gi wasted talents. Wadhi bedo gi jok manyalo konyo piny to gi jok manyalo in pare apara koro kaka wantiere ni. Ka koro jai go e kocha to ken muga go e koni. Timbi ta e koni. Tuambo wadhi gi koni. En society miyudo ka samoro ng'ato en magedo no. Ntiere fundi bwana ok fundi e funda. Fundi makoringo ni kuom lao. To mani neno ni en samoro fundi ni ing'eni ji ok nyal wuotho duge to fundi charad no tichayo. To iwil no ofisi midhiye malich no nyaka fundi los ni mananga. Correct. Aya. Fundi ni moja. Fundi ni. Thuolo yisa ne orumo. To nitiere wach ma ok dang' wawe moko wacho. Jodala wa ang' wakwa ng'uono mondo wamule mana mama tin. En wach momakowa. Wach mar arita kwe. Arita kwe moro dwa bedo ka orochore game, jotelo osewuoye, jo piny bende osegolo duondgi, to luoro pod nitie. Ang'eni mano kanergi Jay Bonyo. To wan bende wan gi wede gwenge mag game kono. To kata kopogore gi wede, gin joma neno ma bende ogeno kuom chenro magwa. Ang'o matimore ma nyaka tim? Nitiere ng'ama ninde tich. To ang'o ma nyaka tim nikech weche mag arita en gima dhi gi ngima dhano. Achak ana machaki. Dai iyiena nikech into koro samoro ang' ne wach ni nyake wacha ema nochako wach ni mochuo ahinya. Ogweno ine ma samoro korudo bedo mabor gi gero. Wach ne gi awacha. Seconds prade kende. Arita kwe ok en gima omako game kende. Omako kalu mang'eny to bende ma ok thuolo mwalose wi wach ni kende. Wasego mbaka ni kama ruoth nitie, kama obila nitie. Tido kinega nega ji aoyaye. Manege gi obedo gima waluongo ni order of the day. To bende okang' maduong' malichie mikawo onge. Tase nyisi pile ni kiyudo kaka obila pedo joma nyuoyo kong'o. Yes. E dhaura. Magi ng'eyo nyaka kama kangara nyaka kama nguru nitie. Jogi ong'eyo. Koro en yom mantiere e sekta mar arita. Onge kaka inyalo neg ng'ata achiel e gweng' kendo kinyicha kinego ji e gweng' ma ji ong'ere to jogi nitie. En yom mar arita. En yom mar sekta mar arita ma paro ni gima onego bed ni timore kanyo. Yes. Kata mana OCPD man kanyo no ok onego bed ni kanyo sama wawuoye. OCS man kanyo ok onego bed ni kanyo sama wawuoye. Nikech odiochieng' kodiochieng' jogi chwalo report malo kae gik mane otimore e gweng'. Ng'ama wuok e gweng' moro madhi nego ng'ato e gweng' moro onge.
kijende ma uwuok e gweng' ni ginto koro wegi kendo winjo ka osiemi asiema kung'eni kumitere onge Yes. kiny gibeto ng'ani ginego kiny gilawo ng'ato koa e liel otieno ne makoro gweng'o bet mok kata mana gweng'u ni ok nyal donji ni nyalo wuotho odhiambo kaka ni wuotho chon. Mae the back stops gi security arrangement. Aparo ni mae en gima kata mana jatend migawo mar arita to kata mana PS Dr. Raymond Omolo gini osechopo ne magi gin gik ma ging'eyo. Onge kaka jo gweng' nyalo dakie luoro ni nego ji, tigoyo ji, tibeto ji, to jogi ni mana ka. Ruoth bende ni mana kanyo. Report mane ma gichiwo. Tieni gini ging'eyo, aidha jogi chiemo kodgi, to ka ok chiem kodgi, to nyaka koro kaw hatua mobila mantiere e gweng' te. Gima timore game no, nyaka koro gibed accountable, ma ok ni gibedo transferred. Gitransfer mana ka gise account for ngima jok mane onegi gi. Nikech mane momiyo gin gi bunde, ere kaka moko gi tidhi maki ni bedo charged gi terrorism. To jok ma terrorize jo gweng' game to bila ok nyal mako mondo bed charged. Nyakor Peres. Fred osewuoyo, osewacho kama ting' nitie. To kendo gima ramedi, ing'eni king'iyo masira matimore kata monj matimore game gi, odhi owuok nyaka korka arita kwe mana miwacho ni oma ng'ato gimoro, okwal ng'ato gimoro, to dok korka nek kendo. To kaachiel kod time mag anjawo mag bembo, to girocho ratiro mag nyithindo matindo, manyiri. Iyudo ka samoro bambe nyathi kae to chako nege. Koro nitiere maundu gi njore moko ma odonje i gweng' ma samoro ok liwach ni gin ji maa mabor. Gin mana ji ma samoro luorore iye kanyo. Koro ting' mana kowache ga e chenro mar police, community policing. Nyaka japiny bende kaw ting'. Kapo ni nitiere watni kata nyathini moro ming'eyo ni samoro dhi marach, to mondo mi rieye, mondo mi konye, kawe mondo ichiwe ne apisas mag arita kwe mondo konye. Kech karo kiny samoro weche ne lokre makoro ilal kodgi nikech samoro gisebedo marach gi ketho arita mar jopiny. To nyalo biro bedo ni marach. Koro kik waum kapo ni wantiere kod wedewa ma samoro timo gik makech gitimo gi mana e gweng' kanyo. Okay. Ng'ato ok nyal wuok kali bamba moro piny moro nono kobiro bambo nyathi matin kor gweng' maka ito negi. Faida ma samoro yude gino mabe onge. Matin nitie maundu moro matimore mana iye kanyo. Jopiny nyaka bende gin bende gikaw ting'. To kapo ni osechiw report, to joma koro winjore bed ni koro keto report e tim mane one arita oriti makare game, winjore bed ni kaw okang' makamano mondo migi time. Mano bende e ranyisi manyiso ni timore mawego cha. Ing'iyo ni koro kaka nosewang' tesen mar obila, to koro sani kendo jopiny ywak ni kero arita bende onge. Koro japiny bende nyaka bed kod ting' man bende omako mar neno ni arita kwe ma wantiere godo ni wanyalo rite yo machalo nade. Maka po ni nitie ng'ama ma samoro timbe ge jende ke kindwa, tikaw okang' mar chiwe ne jogo ma tayo chenro mag arita kwe. Koro duong' wiye jaduong' Jaibon. Ni kane ya magem. Yes. Mokwongo Fred gi Ken osewacho gimonego tim. Akia gimomiyo jotend arita kwe ma game pod ni office. Dweche ariyo nyaka ne gigi chakre. Akia. Gimomiyo pod gini ano CS OCPD mayala no ochung'. Kende en office ni samoro rito chai masang'wen. Kata sani koro go patrol ochung' bridge mayala kacho chungo mtokni. Gima gitime office wakia. Wachulo suru. Achiel kuom pesa musuru wane temo en gimiluongo ni intelligence. Magin go. Ging'eyo joge. Mar ariyo en josiasa magem. Josiasa magem kik kaw gini nigi go kodo siasa. Ka gima nyaneno ka gitime juma mokalo. Nigi yanyere godo ni ng'ane mong'e ng'ane mong'e ng'ane. King'e ng'ato matimo gigi ni nene kampo ng'ato. Ter ka police. Weluonge ji dalani tigo godo mbaka tinyiero tikone wabro kwere wabro duoke. To in bende kuma intie in Kisumo in Nairobi in kanye ting'e ni mae mjumbe matimo gigi dhi ka police mago huo. Mar adek gin jogem. Kane owach ni nyiri moko negi matindo madhi sikul, negi kawo patik magedhi gi wang'o dala moro. Ok wawuog ka twadhi wang'o dala ukwa kia gimitimo. Ging'ege. Jagem ka jagem mani dala mani Nairobi mani kamora ngora mong'e wat ne ma janjore ter nyinge ka police. Weche rumo sa bende okoro ng'adowa. Dewa medo dhi nyime kata kamano chopo gi kanyo. Erokamano kuom kete kaka wanene. Amora ahinya ka bende wakwayo ne VOJ chang mapiyo duonde mane obedo gi ng'ikruok mondo duog mapiyo piyo nikech an bende koro rwako suta ahinya gokinyi kama ok ang'iye.
oduogo rwake suit mana bire koro Ken ine ma italo ne pith kaka wanene to koro ngini an dhiang' onyuole akwadhana orang na poga kan kajo piny neno gola ka Wati kire ga tiga kai. wake umbe manyo weni manyo ke yare ko kete ko ke ja ine pok no poga kan kondo wachoru wana ni gini to ena di to wapoge nade giribio jebe dan no mimare erokamano elo ya mosiro twak mar kaka wanene kawuono ni elo Governor Fredrick Ogweno Governor maonge gi portfolio kendo gi pending bills elo nyakwar Perez Ken Muga kachiel kod elo jatenda kendo iluongo ni Senior J Bonyo mabende wabedo go kaendi elo director mara Stafford kachiel kod yawaduje go picha mara Nesto kachiel kod nyawadgi mabende wan go kanya kwara mogi gi in bende mikao thuolo mari mi keto wang'era mogi TV kendo ichiko iti era mogi FM kachiel kod Solomon Tito Kafaya otelo chenro ni Ramogi FM bende pot gi park kao kamano to bro wei ni mondo idhi nyime kod chenro mamoko bende nikech aneno ka osedonjo ka Sharon Ong'ao mabiro miyo wa twak mabiro wendo ne be osedonjo erokamano kuom medo yiero Ramogi TV singo marwa wabiro bedo wang'i wabiro bedo iti kendo wabiro miyi duto midwaro to mano bende machal kod singo mar Ramogi FM nyinga en George Bati oriti masane